bedo symbol of national unity ki president. Ere kaka odhi maj gigi mondo kik conflict of interest bedi, nikech iyudo nyaka ni ka gi whip jogi to politicians this state house. State house en gimiluongo ni od kingi, mano symbol mar authority, ma petty politics okoni obeni time mag chamora mora. En kuma onego obeni kaka noluongo king chande ki ambassador moro biro o address jopiny ni mae gik madwa timonu, to onego obeni en kuma luor, kuma wacho ni a holiness moko onego obeni politicians bede winjo. Mae gik maenyo monego obeni wang'iyo kichik. Magi one of the things mana paro kara ni ginyalo timo bomas mano giwacho ni immediately bed elected kaka president to igwe towers a party leader. Iweri gi petty party politics. In kod itiyo ne jopiny. Kes gima inyore ni seche ma ter gimoro e od bura to ji kawo position. Especially od bura masane chon kata mana during moyiera ji ne debate objectively wacho ni ma koro gima concern jopiny, ma koro is beyond party. To sani ineno ni jo Kenya Kwanza osekawo position gi kaka Kenya Kwanza. Ok en koro kaka representative ni an jaod bura makama, jok mane otere bunge no wacho ni mae kawacho ni kara Migori ni an women rep ma Migori, jok mane otere bunge dwaro ni atim kama. Hiyo ni the first consideration en ni position mar party na wacho kama. Mane gima inyowa kabisa. Nikech onge kaka wanyalo, well, seche moko in terms of politics, ineno ka giwacho ni party position gubede kama. But wang'iyo ne the bigger picture ni dual